Penjo mara mokwongo nikech wacho ni katiba matinende opogore kod katiba machon mane oketo teko mathoth kod dwaro mathoth kuom ng'at achiel. Sani no ka nitiere okenge kata pogruok ting' momi kidieny ka kidieny obed mar sirikal kaachiel kod bede migepe mamoko. Penjo madwa ni achak godo gie sani higni 15 ni pod nitiere both kaka iwacho nitiere both kata pek moko mosebetie. Dipo ni katiba ema kelo pek gi koso ji giwegi ma ni kod ting' mar ni katiba ochopo kare? Nitiere gik moko abich mosekelo ng'ikruok e katiba mwaloseni, pend chike mwaloseni. Dikoro wan mabor. Wasago atua maber higni 15 go, lakini king'iye matut to dikoro wan mabor. To gik moko abich mosekelo ng'ikruok. Mokwongo en siasa mosekel. En gi political interference mang'eny kabisa. Makoro siasa odonje iye. Makoro implementation mare gikete mondo obed gimoro manyalo tiyo mondo konya nyuola osebedo matek. Mano namba achiel. Namba ariyo en ji osebedo beda gi samuoyo mondo okel dongruok through devolution. Makoro devolution ka koro chopo kama koro idwa mondo koro kele mondo konya nyuola, to waseneno ka nitiere ng'ikruok mabor. Obed kuom pesa mimiyo counties gieki, obed kuom pok onego bed ni ipogo nigi tijegi moa kuom sirkal maduong'. Magi duto waseneno ka osekelo ng'ikruok. Nyocha ne wan Homa Bay kendo waneno ka ng'enyne governors mang'eny pod ywagore ni pesa mimiyo gi tin kendo biro kidam ok romgi. Koro waseneno kendo chandruok mang'eny kaluwore gi devolution waseneno no. Koro mano miyo to en gima duong' moloyo katiba malosenieri. Koro devolution oseyudo ng'ikruok matin. To wan gadieri ni kaluwore gi discussions manobedo go Homa Bay kendo twak mabedo go kuonde adek mabetegi, to wan gadieri ni wadhi neno mbele ka devolution tiyo maber. To mano dhi konyo anyuola mang'eny. Mar adek en ni waonge gi pesa moromo mondo watim go implementation mar katiba ni. Katiba ni dwa pesa mang'eny seriously, nikech ok ne ka chon cha to ne wan gi sirkal achiel, to ne wan gi provinces 8, ne wan gi districts 47. Koro iyudo ka chon ne bedo mayot mondo government otim mipango gi dongruok mane gidwaro. Ne ok ober, lakini ne ginyalo timo gi pesa matin mane gikungono. To koro ka noyudo katiba ni, en katiba madwa pesa mang'eny. To waseyudo ka agulu mwadepende on kaka jo Kenya en agulu mathany mok nyal romo wate. Koro osemiyo omenda mwayudo manyalo kelo katiba ni mondo oti maber kaka dwarore osebedo matin. Mar ang'wen en ukabila. Ma en mana fitina mar ng'ane joka ng'ane ni. Mano bosekelo ng'ikruok mang'eny katiba ni. Nikech kenjwa ni wan gi kabinde 44 ma waduto watemo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo yuwa korwa, joluo koni, jobaluya kocha, jokalenjin kocha gi okuche and what have you. Koro ma bosekelo ng'ikruok mang'eny nikech katiba ni king'iye maber kaka nwakele tarik 27 dwe mar 8 higa mar 2010, en katiba madwaro mondo wakel wanywakre mondo wariw lwetwa kwa implement. To kenjwa ni iseneno kata mana sani ka weche mang'eny mag siasa osedonjo weche cousin to gik moko magalagala ma ka ok ing'iyo maber to osekelo ng'ikruok mang'eny kenjwa ni. Koro waonge gi ng'ikruok maber manyalo konyo kaka joka ng'ato mondo wakel katiba mondo otim maber. To mogik en mana impunity manyiso ni achaya wi chike ma inena gimono beni timo to ok idwa time. Ondike maber kabisa katiba ni gima kama onego beni timre kama to kitim. Wasenene mang'eny kaluwore kata mana gi ker mokadho Uhuru Kenyatta kane ochicha chieng' mar achiel to wadwa regional commissioners. Magi gik maonge chike. To kaka nowacho no to be kaka owache. To kendo mar ariyo ineno kaka kata mana sani katiba wacho ni
e wi ji adek moyier, achiel nyaka bed dhako kata achiel nyaka bed dichuo, ariyo nyaka bed mon kata ariyo nyaka bed chuo, to ok osebedo ka timore. The 2/3 gender rule. Oneno ka parliament wa masani ni opogore gi parliament duto mantiere region ka, nikech wan gi mine matin kabisa parliament, which is not according to the constitution. Koro gik mang'eny matimore nikech ji mang'eny bo chayo chike. Koro mano waluongo ni impunity mosekelo ng'ikruok mang'eny kabisa e implementation mar katiba ni. Lakini kwa ng'iye kata matut kamano, kaka iwacho no, ochalo nyathi ma jahigni 15. Nyathi ma jahigni 15 mano teenager, maka en skul machon to pod en e klas 7-8 ka, samoro en e form 1. To iyudo ka sani pod en nyathi ma pod dongo, with some challenges kon gi kon, to pod wan gadieri ni komiye tal maber, orieyo maber, to bodhi adhi mbele ma oyud konyruok mbele kucho. Koro wan gadieri ni katiba ni odhi kelo kony maber mbele koni. King'iye kata mana gi katiba mag Amerika gini ma 200 years, 300 years old, magi katiba mosedaki gin gigi, to be ok wili ga pile, mana gik moko matin iwilo to ji dhi mana mbele. Koro wan gadieri ni bang' gini manok mbele kae, wadhi yudo pogruok mang'eny kendo wadhi yudo dongruok mang'eny.